Africa ni jopuonjre ochiko mitudo kod tiayo mach sikund nyiri ma Utumishi Academy idhi med din ne giete sendo bila nyaka kiny odiochieng' ma igeno ni doho dhi chiwo chik kaponi nyalo wegi thuolo kod rambun kata oyo kata med din ne gi kuom ndalo 30 e kinde ma nonro dhi nyime. Okil mag jopuonjre go to kwayo doho mondo we jopuonjre go thuolo mondo gidhi nyime kod ngimagi kolero ni gionge kod nyalo mar buogo joneno. Cynthia Onyango nyualer. Ndalo auchiel bang' sikund nyiri ma Utumishi Academy muoch mach e dier otieno, jopuonjre 16 wito ngimagi kendo nonro mar obila yango achije 9. Achije go duto ochwal e doho ma Naivasha. Chopo margi e doho oloko alwora mar doho no, mokelo medo kwan mar obila marito doho kendo lorne obila maonge kod tich oko mar kama iwinje bura. Kano chopo kinde mar chwalo gi nyim jang'ad bura, jopuonjre go kargi 9 odonjo kanyakla kod obila mago kwach kich kod mago marito ratich nyithindo. Ei doho, anyuola magi, okinde, obila kod jofwambo kende mano yienegi donjo kendo winjo burano. Okinde momako burano oketo kwayo margi ayanga e nyim jang'ad bura ka gidwaro mondo med din ne jopuonjre go kuom ndalo 30 mondo migi thuolo mar medo timo nonro. Ginyiso doho ni gitimo nonro mar nek mar jopuonjre 16 kod ketho mamoko mag maundu. The investigators are currently waiting for critical, forensic, technical and structural reports from various government agencies and therefore will require time to receive these reports and analyze them. Kwayo margi osir kod okil mar anyuola mar jopuonjre 16 ma nyithigi nowito ngimagi ma onyiso doho ni nonro nego time yo maler kendo manimba mar neno ni anyuola go duto oyudo ratiro. We also pray, Your Honor, that the victims, through their families, be made parts of these investigations. Jopuonjre go kokalo kuom okil margi kata kamano odagi kwayono ka giwacho ni gionge kod nyalo mar rocho chenro mag nonro kendo dhi nyime geng'onegi ete sendo bila dhi ataro kod ratiro margi ka gidwaro mondo wegi thuolo kod rambum. They are simply looking for pre-trial detention without any charges being preferred against the minors. Jang'ad bura e doho ma Naivasha Abdul Kadir Ramadhan owacho ni odhi chiwo ng'eto mare kiny chieng' tich adek poni dhi wegi thuolo kod rambum kata med din negi ete sendo bila ka nonro dhi nyime. Magi timore kinde ma obila mago kwach kich to dhi nyime kod manyo ndach achije mamoko ma ichichni ni kod tudruok e masich mach ma Utumishi Academy manyocha okelo tho mar jopuonjre 16. Cynthia Onyango, Ramogi TV.